ni limbe mare e gwenge ma masawa ma Kenya. Mokwongo wawinjane mago mawamiyo pek. Si masoko mimi najenga Kenya hii. Si muliniambia nipange barabara. Si barabara mimi najenga pande hii. Si mutiani mimi nangojea 2027. Jatend piny William Ruto tieko limbe mare mandala biche masawa mar piny Kenya kokwayo jo Kenya mondo obed kanyakla kendo rwak dongruok mag sirikal. Senator Richard Onyonka owacho ni piny Kenya nyaka bed gi luoro kapo ni weche manowachi gi Justin Muturi gin weche madiera. And the police have been doing the investigation, and it is clear that on that day, Sunday, when the girl is reported to have been missing, the boy had actually entered the room of the girl. Achich mitudo gi nek ma coach mar japuonjre Sylvia Kemunto omaki kendo dinne tesendo bila kidayo dhoge. Machiegni weche manyien mag migago nyinga Milton Ochieng' Awuor. Jatend piny William Ruto tieko limbe mare mandala biche gwenge ma masawa ma Kenya odiechieng' ma kawuono kaka wuono limo kaunti ma Kiambu gi Nyeri. Jatend piny nochako limbe mare jumane chieng' tich tarik 1 bang' thuolo mar dweche 6 kapok nolimo masawa. Okinyi ma kawuono kanolimo kaunti ma Nyeri, jatend piny noyango chenro mag udi ma nengogi ogonyore e gwenge mar Uringu e kar chung' od bura ma Nyeri. Bang'e nodhi oyawo chiro e kar chung' od bura ma Odhaya. Jatend piny nokow gi jalupne Kithure Kindiki, gavana ma kaunti ma Nyeri Mutahi Kahiga e kind jotelo mamoko. Kama stadium hii, Your Excellency, miaka 7 imekwama. Asante sana. Miaka 7 imekwama, wewe umekuja kuikwamua. Tukiangalia hapa nyuma yetu, housing project inaendelea. Your Excellency, pale Field Marshal soko inaendelea. Sisi tunataka kukuomba urudi na urudi tena. Sasa tunaweka tick, imebaki 45 times, ukuje na utuletee maendeleo. Maneno ya siasa tunajua ikifika tutapiga siasa wakati huo, lakini kwa sasa tuhudumie wananchi, tuheshimu wananchi, tuheshimu viongozi wote ili tukue na nafasi nzuri ya kushughulikia yale maneno ambayo ni ya muhimu kwa wananchi wetu wa Nyeri na wananchi wa Mount Kenya na wananchi wa Kenya kwa jumla. Si mimi muliniambia nipange mambo ya elimu. Si nimeajiri walimu 76,000. Si muliniambia nipange mambo ya kilimo. Bei ya mbolea si imeteremuka kutoka 7,000 mpaka 2,500. Si kahawa ndio hiyo inalipa zaidi. Si chai ndio hiyo inalipa zaidi. Si maziwa tuko na minimum return. Si muliniambia nipange ajira hawa vijana. Si manyumba ndio hii inaendelea. Si vijana wanafanya kazi. Si muliniambia nipange masoko. Si masoko mimi najenga Kenya hii. Si muliniambia nipange barabara. Si barabara mimi najenga pande hii. Si mutiani mimi nangojea 2027. Uongozi si urembo, ni kazi. Si ndio? Si mnataka mtu ya kuwafanyia kazi. Si tukijenga barabara kila mtu anatumia. Si tukipanga soko kila mtu anatumia. Si tukipanga elimu vizuri watoto wote wanafaidika. Basi hiyo ndio kazi mlinipatia, na mimi nitafanya bidii. Ati mimi ni Zubai ati alafu nianguke mtiani? Mimi siwezi hiyo. Hiyo kama tunaelewana bwana. Tuko pamoja. Watu wa Nyeri tumeelewana. Senator Makisi Richard Onyonka wacho ni piny Kenya nyaka bed gi luoro kapo ni weche manowachi gi manen jatend migao mar jotije piny owacho Justin Muturi gin weche madiera. Koloso Nyabondo Mosocho e kaunti ma Kisii e kinde nyasi mar iko mar jaohala moro, Onyonka nowacho ni weche mane Muturi olieko ni jatend piny Kenya en jamibadhi kendo jal ma ok osebedo ka dewo pach jotend migepe en gima kare kendo ok en yo moriere kaka piny Kenya owinjo ta. Omedo ni kaluwore gi neno makamago nitiere dwaro mondo mi od bura mar Senate ochak nono weche mane Muturi liekogo. So when they are demand, and I am leaving, to my was no more was than no.
So when they are man, and I am there's a gentleman who has been a Speaker of the National Assembly. The gentleman has been a person of credibility and integrity. He has been the Attorney General. So when the Attorney General of your country tells you that your president is corrupt, and your president is dangerous, and your president doesn't know what he's doing, I am a worried man. And I am asking members of the Senate to immediately start proceedings to find out whether what Justin Muturi has said, right now, we are losing about 100 billion shillings a month to corruption. So we are waiting for somebody, and some members of the Senate are talking about it, Okiya Omtatah is talking about. In fact, I'm persuading my friend, Sifuna, to bring the motion. Let's interrogate that question. Is it true what the Attorney General has said, that our president is completely corrupt, is a risk taker, and every single transaction he does is a deal? Jagoro maduong' mar Jubilee Jeremiah Kioni osiemo jogo madwa yawo bura ne manen jatend migawo mar arita Dr. Fred Matiang'i ni rieknigi mag temo rocho dwaro mare ma siasa dhi ruombore piny. Kanoloso yo Keumbu e sach romo mar delegates mag chamano, Kioni nowacho ni Laktar Matiang'i osemi thuolo mar dhi ting'o bandech duond burano e yiero maduong' ma higa 2027. Nokawo thuolo ma kamano ma siemo oganda jo Kisii ni mondo bed motang' gi kweth moro ma siasa maluorore alworano kapidho kodhi mar sigu e kind oganda Abagusi. Pacheno nosir gi seneta ma Nyamira Okong'o Omogeni mane loso e liel moro yo West Mogirango. Nimesikia mambo hapo, watu wanakuja kusema unity, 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 unity. Kumbe yao ni disunity. Kwa sababu ametumwa hapa achukue kudi fulani aitoe kwa wao wengi akisema unity, unity. Watasema Matiang'i yako na makosa sijui 28, 44, whatever number he is given, hiyo ni ya. Lakini hata wamweke jera, tutachagua yeye. Rais wetu wa taifa Mheshimiwa William Ruto, sisi tunakuomba vile tunaelekea uchaguzi wa 2027. Hatutaki maneno ya vitina kwa wale wengine wanatafuta kiti ya urais. Hatutaki mambo ya kusikia kwamba ati mtu akisimama mnataka kumutisha. Apewe nafasi asimame. Watu wa West Mogirango nataka niwaulize, mnakubaliana na mimi kwamba kijana wetu akisimamia kiti ya urais asitishwe? Gavana ma Nandi Stephen Sang dwaro mondo mane jalup jatend piny Rigathi Gachagua ochungo siasa mar pogo oganda ma pacho ka kaluwore gi dhoudi magiwuokie chutho te gwenge mag masawa ma Kenya. Koloso e nyasi moro e kar chung' od bura ma Eldai, Sang wacho ni ok en gima ber mondo josiasago ogo siasa mag dhoudi kama giwuokie, kata kamano winjo gigo siasa mar riwo wi oganda jo Kenya e pacho ka kanyakla mar neno ni ber obedo ne Kenya. Ambaye ni hapa Terik pia. Ningependa kuomba, tuko na TTI ambaye iko upande wa SNG. Kisome ngombe Mheshimiwa Eliud Kirwa Mainde, mimi ni mwakilishi wa wadi wa Terik. Sasa mimi nataka kuambia rafiki yangu Gachagua, the right things are on the wall. Sasa ulituambia tusikaribie kwenda mlima. President amekaribishwa na watu wa mlima wamemwambia azidi kutembea mlima. Kwa hivyo Gachagua, hautaweza kuleta uhasama kati ya rais na watu wa mlima, kati ya Wakenya na watu wa mlima, kwa sababu mlima ni Kenya na Kenya yote iko united behind His Excellency the President as he transforms the economy and the lives of Kenyans. And we want to thank the people of the mountain for showing mature politics as you welcomed the President of the Republic. We now want to tell you, Gachagua, the politics of tribalism, the politics of division has no value, and it has a short shelf life. Now you know better. Join His Excellency the President in building a united Kenya across all tribes and ensure that everybody feels part and parcel of the Republic of Kenya.
Achich mitudo gi nek ma coach ma japuonjre Sylvia Kemunto omaki kendo dine tesendo bila kidayo dhoge. Ringre Kemunto nofwenye tangi moro mar pi ewi kar dak ma jopuonjre mbalariany ma Multimedia tok manye kuom thuolo mar ndalo 3. Kaka jafwambo marwa Nyakidi lero, obila nyodok e mbalariany no odhiambo manyoro kendo kawo moko kuom nonro midhi tigo de fwenyo DNA. Ne seche 72 tok fwenyo ringre Sylvia Kemunto e tangi pi kosechako tow. Achich maduong' mitudo gi nek mare Philip Eric Mutinda gikone nochopete sendo bila ma Sultan Hamud e kaunti ma Makueni. Mutinda nochopete sendo bila no kachiel ko jonyuolne. Kama bang'e apisas notere ng'wech nyakete sendo bila ma Nairobi area boma ma Nairobi kama apisas mag kwach kich manono malingling e wi ketho mag nek kata homicide nyochako dayo dhoge. Kaluwore gi obilago, Mutinda nyo wacho ni ne gibedo gi gwandruok e kar nindo mar sikul kama Kemunto nodake chieng' Jumapil kendo kanyo emanochweu negi. Mutinda bende nyoyango ni en emanoketo ringre Kemunto e suitcase mothuthni gi suitcase no nyake kar nindo mare bang'e nogolo ringre kendo kete kitandane. Mimi nikakuja majioni kitu ya 10 hapo. Nikapata the guy with the suitcase anajaribu kuilalia on the top of the head, hapo kwa head kama pillowcase, and then it felt uncomfortable, then akadecide kuiweka hapo tu kando ya hiyo desk. And then after that the morning kuamkia niliamka kitu 8 hapo nikapata huyo jamaa bado nikashatoka na yuko around na the suitcase was also not around. The suspect is actually a lover to this girl, a boyfriend. And the police have been doing the investigation, and it is clear that on that day, Sunday, when the girl is reported to have been missing, the boy had actually entered the room of the girl. Kemunto nolal tarik 30 dwe mar 3 higani kendo ringre mare noyudi tok manye kuom dala 3 mana bang' obila yango ni simbe nosim chieng'no e mbalariany ma Multimedia kar saa 4 mar otieno. Odhiambo manyoro apisas mang'weyo maling'ling e wi ketho mag nek nodok e mbalariany ma Multimedia kama ne gikawe gige Mutinda kaka wuoche kod onget mibiro tigodo e rango nyinyo mag del kata DNA. Mutinda nyaka sani pod odine tesendo bila e kinde manonro dhi nyime. Kako machielo, anyuola mar Kemunto osechako timo ikruok mar kowe kare ma yweyo mogik. Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Ji 13 medo yudo thieth e kar thieth maduong' ma Coast General Teaching and Referral Hospital bang' ma bas mane gini yudo masira wang' apaya ma Nairobi kochomo Mombasa. Masira no notimore alwora ma Kibarani bang' break mag bas no ero chot. Bas no ero mar kambi Mata Mid Coach nochomo Mombasa kowuok Nairobi kendo noruombore kuom nyamburko mathoth e sach masira no. Kaluwore gi jowuoth mane nie nyamburko no, dereva nodumo wuok e bas no mane ringo bang' fwenyo ni brek no chot, gino mano kelo tuomruok gi geche mamoko. Jakom mar NTSA Halib Mwashetani nolimo jok mano hinyore e osiptal kendo golo chik mondo mi otim nonro matut e wi gima dine kel masira no. Mimi nilikuwa nimesimama nikishukisha abiria. Sasa ile kusimama nikishukisha abiria nimeona gari ya Tamidi inarudi mbio speed na reverse, imeshindwa kupanda ile mlima, inarudi na reverse. Sasa ndio kakuja katugonga sasa. Saa 1:30. Nilikuwa ndani ya matatu, nilikuwa hapo kwa nyuma ya dereva. Sasa ndio ile gari ya Tamidi nafikiri lose brake control ikatugonga na tukajipata tuko kando. Kwa hivyo sisi kama NTSA kwanza tunataka kuambia Wakenya tunaenda kwenye maista, tuchungeni sana na barabara, musinywe mukidrive, na vile vile tuendeni polepole kwa sababu sasa hivi watoto wetu wengi wako majumbani, wengine wataenda maholiday. Kwa hivyo sisi tunawasihi tuweni makini na barabara zetu na tufuate sheria. Lakini nikimalizia nataka niseme ya kwamba lile basi la Tahmidi ambao lilirudi nyuma kwanza tutahakikisha license yao tumeisimamisha ili waje wajibu. Kuna watu wamezembea, wale wenye magari, madriver, na pia wale ambao wanafanya inspection, kwa sababu gari nyingi ukiangalia accident zake zinatokea kwa sababu ya malfunctioning. Either imetoka tairi ama imevunjika bearing ama pengine hawafati sheria kisawasawa. Riwruok mong'ere kaka Rights in Action Coalition mabiro kedo gi wach mar oganda ka ochike lwetgi
mar kumo jomaundu kata mar chwalogi ne obila nosidhi ayanga e kaunti ma Kisumu kuma jatend migao Edgar Abuto noyango ni gigeto tiyo gobila kaachiel gi joriemb boda jotelo mag loch gwenge e kin mamoko ka gijiwo mondo ganda owe kawo chik e lwetgi. Korka kore County Commissioner ma Kisumu Benson Lepar Marijo bende nokwedo gi teko mathoth wach mar kawo chik e lwedo kotielo ni kata mana jomaundu nigi ratiro mar bedo mangima ka koro ganda owinjo makgi kendo tergi e tesend obila mondo mi okumgi kaluwore gi chike. Jakom bodaboda ma Kisumo Jacob Ochieng to noyango nokang' ma kamano siro kendo dhi kawo ting' mar puonjo jo bodaboda mondo we donjore e weche ma kawo chik e lwetgi. RIACO is basically targeting one is our brothers in the border sector. Let me say brothers and sisters in the border sector. Many times when people are involved in mob injustice incidents, the border community is highly involved. So we are going to have conversation with the border family. Secondly, we also want to have a discussion with our students from primary all the way to the universities, because we know the young people are also involved in this. And we want to also go out to our churches, our institutions, the police. We want to talk to the legal fraternity on issues of the law, how we can tighten the law so that we can make prosecution of issues of mob justice much quicker and better. And a human being is not just an animal of a higher level, but a human being is capable of making rational decisions. So we just want to appeal to our members of the public that they should never take law into their hands. If there is somebody they suspect to be a criminal, and they report the same to our police officers at the stations or posts. And I think when we are out here, we'll be advocates or lawyers to our people. We'll advise them and we'll caution them not to do such. In case there is the need, we better arrest them and surrender them to the nearest police station. Moko kuom MCAs ma Nairobi kotelnegi kod MCA ma Korogocho Absalom Onyango sani koro kwayo jaga budget Margaret Nyakango mondo chiw bursaries mapiyo mondo mi okony jopuonjre. Kane giloso Nairobi ne giwacho ni deko mora mora manyalo bedo nyalo mana rocho chenro mag somo mag jopuonjre. Onyango nowacho ni nyalo biro chunogi mondo gidhi nyaka apisi mar Nyakango gin kod jopuonjre go mar dhi bandho ratiro margi. We urge the control of budget to approve bursaries now that the schools are on holiday, so that immediately they reopen, those affected students will resume schools with their bursary checks. So I want to tell Nyakango, kama utatoa hizo bursary, tulikuja kwako kukutembelea na tutarudi tena. Na sisi we don't care. Kwanza sasa watoto wamefunga shule, tutabeba hao watoto wote tulete pale kwa ofisi ya COB. Tulienda huko na tukajua hapa unafaa kuingililia hapa na kutokea hapa. Jod bura mawuok e kaunti ma Kericho osiro tend jatend piny William Ruto ka giwacho noromo yudo thuolo mar ariyo e yiero mabiro kaluwore gi kit dongruok mosetimo kod sir moseyudo kowuok masawa ma Kenya. Jod bura ma Kipkelionist Joseph Cherorot kod jaod bura ma Kericho Beatrice Kemei opako limbe mar jatend piny moseyudo kotimo masawa ma Kenya ka giwacho ni mano nomedo nyiso huma ma en godo. Ka gilose alwora ma Kiprengwe e sama ne gipogo kothe gana 20 ma kahawa, jod burago nopuoyo okang' ma jatend piny mar nywako kweth duto e sirikal mare ka giwacho ni mane momiyo dongruok mathoth osetimore e Thurka. Iko sawa, hivyo labda kadi sawa. Wakiendaga maneno ya kofi na maneno ya majani chai tumeongea paka imefika kwa president na alituita last week. Maneno ya kofi na maneno ya majani chai, na akaita sekta yote na akasema hii shida ya watu wakulima wa majani chai lazima tutatue, na ni wakati ni saa hii. Tukaona maneno ya taxes yenye wakulima wameumia, tukapatiwa mwezi 2 kuhakikisha kwamba taxes ya wakulima wa majani chai imetatuliwa. Tukaona maneno ya market,
tukapewa vile 45 days kuhakikisha kwamba maneno ya market imefunguliwa Mombasa. Tumeamua kwamba all cartels ya mambo ya kahawa, na pia amepigana na hawa cartels wa chai, cartel ya kahawa, na hata wale cartels wengine amepigana na hawa na amepata kumaliza hawa. Na pia Mheshimiwa Rais amesimama imara na amesema ataki brokers ambao wanabroker wakulima, wanachukua pesa ya wakulima kwa njia isiyo halali. Asanteni sana, nitaita umedo neno kendo winjo weche manyien mag migago kabiro ni achiel ka achiel kowuok e Ramogi TV. En thuolo mar kawo yweyo mokwongo, akwayi ni kik idhi mabor, aduogo bang' thuolo machuok. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318, down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018, down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799, down from 1,060. 2-pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Duga, home of discount. Discover faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Bin pirumo ni kendo. Gi Power Tank kikibedi kod kibaji mar nok mar pi. Power Tank sani osesidhi e nyadhi mar Super Brands nikech ber mare kod rang'iny mar loso mare. Power Tank olos kod gigo mantie rang'iny mar gigo miloso gik ma ikane chiemo. Ochayo chieng' en plastic moluor nyadiriyo mondo mi odak aming'a. Obiro konyi ka tindo higni 10 to nego odak kuom higni 30. Wakeli tangi ma inyiewo kodwa nyaka ma intiere nono monge chudo moro amora. Inyalo nyiewo mari online kata kiyo atolna mar 077 900 000. Moridu mari kawuono. Feel and chill with the Power Tank. Matich matek manadeni. Nanunua dawa nikidhani itamaliza nyasi na makwekwe. Sasa ona hii. Nyasi imemea hata kusina mahindi. Ni shida gani hii? Baby question tonight. Kwa jirani mbona inameremeta? Acha nikomuuliza. Anatumia nini jamii? Wajiro, ile dawa tulinunua iligonga dipo. Wanambodi. Samba yako inameremeta na yangu imechakaa ndugu yangu. Ulitumia nini? Sikoropa. Ati kolopa. Kolopa 300 OD huangamiza kwekwe na aina zote za nyasi kwenye shamba la mahindi kwa kiwango kidogo tu cha mililita 100 kwenye bomba la lita 20. Kolopa 300 OD humaliza kabisa kwekwe na nyasi sugu. Konga ndipo msimu huu. Tumia Kolopa, a product of Osho Chemical Industries Limited. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo nya Honda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuon gi watiere wadhi gone dala. Koro telo gile
111 Luchenro ni Ngeso ka Ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Machiegni kendo, riwruok Saga mar Stima Sacco oyango chenro mar bero kite tayo tijegi e higni 5 mabiro ka okang' kama en mar neno ni gichopo dwa jokanyo magi. Isaac Okech nigi ler mathoth. E higni 5 mabiro, riwruok Saga mar Stima Sacco biro keto omenda maromo shillings bilion 2.5 e lony manyasani. Ma en kaachiel kod lony manyasani manyalo timo tich e rang'iny mar paro mar dhano kata artificial intelligence e tayo tijegi kod chenrogi mag chiwo hola. We are seeking to grow our membership from 220,650 members to 385,000 members. That's about 160,000 members in the next 5 years. Number 2, we are looking at expanding our revenue from 10.15 billion shillings to 19.3 billion shillings. We are also looking at growing our assets from 66 billion Kenya shillings to 113 billion. I know my friends are here from the other SACCOs. We want to be the first SACCO to reach 100B. Eneno ni riwruogno chopo e kwan duto mag mwandu madirom shillings bilion 100. Stima Sacco chano mar keto mwandu e agulu mar omenda kaachiel gi keto mwandu e bengi madongo pachoka. Okang'no mar riwruogni geno ni biro medo gi yuto mar ohala. COVID, you're doing almost 3% only was investment income. Today is 18%. That tells you a lot. It tells you that because we're very good at mobilizing money, we are a very liquid institution. So the key question for us is what do we do with all this liquidity we have? We have an abundance of it. Even if you give loans, how many of those are you going to give out? We will diversify our revenue streams by introducing innovative financial products, carefully calibrated to meet the evolving needs of our members. Dynamic asset liability management frameworks will be enhanced to optimize returns while maintaining prudent risk exposure. Riwruogno jiw mondo rang ahinya chal mar jokanyono maggi mar neno ni nitiere telo kod tayo tich e lela. Isaac Okech, Ramogi TV. Erokamano ahinya kuom thuolo duto mane miyowa kane wakelo ni weche manyien mag migago ote wuoro mathoth kata sae moko yiena masomogi. Ka kamano to koromo saa 8 Ochieng' Emmanuel biro gi lange e kweth kata e chenro mar paw tuke. Weche mamoko manyien biro ni saa 1 e ang'ich welo. Nyinga Milton Ochieng', oriti masani. Getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2 pack of 2 kg premium wheat flour for 318 down from 344. 2 pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018 down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799 down from 1,060. 2 pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your